atusaidie. Wadhi kaunti makisi kama nyuola moro e gwenge go porodagi kuyo bang' wuod gi lal dweche abiriyo mosekalo e boma ma Nairobi. Kalure gi anyuola no, Hesbon Ochoki mane tiyo gi kambi ma G4S e kar ohala mar Cabanas nolal Meru ka bang'e to nonro noyango ni simbe noduogo lore e kar dak Makware. Jafwambo marwa Anthony Achayo ni kod ler. Mae en gweng' ma Bogi Choncho mayudore Bobasi e kaunti no Makisi. Kae warome gi anyuola Hesbon Ochoki kowuok manyo wuodgi majegni 27 ma pok oyang kama nitie nyaka nowuok dalagi kochiemo boma ma Nairobi kama nodhi manye tich. Lit ma min Hesbon nego bang' rem yudo wuode dweche 7 mosekalo ok nyal pim gi gimoro amora. Ka lewnigi ema min Hesbon odong' kaparogo wuode machogo. Nairobi natafuta pesa, ninalipa, anapata kibarua G4S. Kwa sababu sisi tunatembea Nairobi nzima. Hata picha hii tunaweka kila mahali. Tumuoni. Achiedh nade nochako makanyuola ni higa mokalo tarik 3 dwe mar 10 ka wuodgi norem chopo e kare mar tich kaka nosabedo kotimoga. Gari ya Ruto ntafanya namna gani? Simbarati nisaidie, mimi nakuomba nisaidie. Nisaidie haki, mimi nalia machozi. Ninalia haki. Ninatafuta miezi karibu 7 kuna mtoto yangu haki. Hata vitu zake hatujui bali penye ziko. Juu alikuwa ameama hiyo mwezi, hatukuwa tumejua bali penye alihamia. Sasa na waomba tu yeyote tu mwenye ako na statement yeyote tu atusaidie tukaweza kuridhika. Bang' mano, nonro yango ni simbe mar ong'we yamo noduogo lore kar dak Makware mayudore Mkuru kwa Njenga. Kanyaka sani, Hesbon pok oyudi kaka to bedo ni lipode osago e stesend obila mathoth mayudore boma ma Nairobi. Yote amepitia hapo. Hata sisi tunashuhudia tu. Wamefika mahali fulani, wamefika hapa. Hatujapata jawabu. Hata sisi tumeshindwa njia gani ambayo tutatumia ili apatikane. Ni mtoto ambaye alikuwa anasoma lakini akakuja akapata kibarua. Chenro mar manyo Hesbon gisani osabedo matek mokalo ka gimoro amora oseusi e siro safar ma kinde ka kinde e boma no ma Nairobi. Gie kindegi anyuola Hesbon pod odak ka nigi geno ni gibiro yudo wuodgi mosalal kuom dweche 7 mosekalo ka pod ngima. Ninatafuta miezi karibu 7 kuna mtoto. Anthony Achayo, Ramogi TV.